Erokamano Walter Nyambaga kuom lipodno. Ka wadhi nyime yudo ni obila e sub-county mar Rarieda e kaunti ma Siaya timo nonro ewi tho mar Moses Oduor ma en jalup ruoth ma member sub-location ma wachore ni ne onegi gi jok moko ma ok ong'e sa 7 mar otieno manyoro. Kaluwore gi komanda mar obila ma Siaya Sera Koke, jalup ruodhno wachore ni ne owuok oko mar yudo konyruok matin e kar konyruok manie dalane kanyo emane jogo omonje kendo tong'o ng'ute. Ne oring kode kar thieth mar Luok Mission Hospital ma nitiere machiegni gi alwora ma odakie. Kata kamano nowito ngimane kata kapok ochak thiedhe kaluwore gi hinyruok marach manoyudo. Ringre mare koro kan e kar kano ringre mar Luok Mission Hospital ka irito tim ne bero. We have been informed by the sub-county police commander Rarieda. We are actually looking into that matter. Is Moses Oduor. He was actually assaulted in his home. He was assaulted during the night. He was taken to the hospital and succumbed to the injuries at Luaka Mission Hospital. But we actually do the investigation first to see whether we can actually get the assailants. And the DCI men and officers are on the ground. Establish how could somebody come and attack him in his home.